in the coming years. Moko kuom jotich manitie wath ma Mombasa ywak ni apis ma ochune tayo chenro ma KPA Pension scheme magikoni chalni ni kod chenro mar uso moko kuom ute jotich ma KPA mane oger gi omwom mag pension scheme. Kare giloso Mombasa jotijego koni thothgi osechiwnegi obok madwani mondo gidare utego ni mar nitiere moko kuom gope ma pension scheme mabandhogi. Giywak ni apisno magikoni ne orocho chenro mayande ne nitiere kama pesa mag pension scheme ne ong'adie achiel kachiel kowuok kuom osara kasani to koro idwani jotich duto chul pesa giwegi kokalo kuom agent ma kao kamano to idaro gi utego. Gikoni chenro mar gero utego ne en mondo mi jotich onyiew utego kata bang' ka giserutaya ma ok ni uso gi ne joma moko mopogore kod jotich mag KPA. Wafanyikazi karibu wote wamepewa mabarua ya kuwa wanadaiwa backdateiwa pesa in arrears walipe, and it's not less than 200,000. Utakuta mtu amepewa na ambaye alipe 280, mwingine 300,000, mwingine 400,000, ati bila kulipa hii pesa unaletewa auctioneers, unakuwa evicted, unatolewa kwa nyumba. Twaomba wachunguzwe haraka iwezekanavyo. Tuomba serikali ichunguze pension scheme office kuanzia mwanzo mpaka kule juu, mpaka akaunti za wale waloko pale, including trustees wainvestigatiwe maakaunti yao. I'm a pension contributor. I have my millions of money katika pension scheme. Tumesema hizo nyumba tuusiwe sisi kama wafanyakazi wa bandarini ambao tunakaa katika hizo nyumba. If I cannot afford, wacha mtu mwingine afanye nini? Acha achukue hiyo nyumba na aweze kuimiliki. Tumesema hata kama ni pesa ngapi, watuambie, kuliko mchezo ambao wanacheza and they're spending a lot of money, meetings ambayo it's not adding value kwa sisi kama